Nyongona mo juang o yawre kinu machinu kinyi makawono cheno marumba koro mo chakre sani yanga sa sekaldai ka par ko dario tok sadek maro kinyi achako ka kod chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch jaki sumukanya kwar mukio nyaka sango to chako gi magi mami opeko du chieng ni makawuono mabendo wabedo kae gi thuolo mag rango gik matimore konde mopogore mapacho kae weche manyien dibedo ka wuok kanye e konde duto mapacho ka dibedo ka wantiere kod nyaka giko ibedo koda nyakora moge jong wachaka kod sigana maluoni mokwongo mabende ntiere kar kae en thuolo mano mar manyo jata tije manyien mano mara EACC kawuono komiti mochung'ne chike pacho kae mideno kanyo ni Justice and Legal Affairs Committee mar od bura dhibedo kanyo ka tayo chenro kata wacho ni en vetting wacho ni en approval hearing mano mara nominee kata jal mano wal koma kamano mano mara tatije mar EACC mano Abdi Mohamud mabende kawuono sadek odhibedo kacha mini chamber county ole od bura kendo odhibedo kanyo ka waluni gi achiel kachiel mondo wang'eni adieri idhi da dhoge yo machal nade mano jatatije manyien mano mar EACC mano mabende wabedo kwa waluni odiochieng'ni ma kawuono nyakora mojonga machielo ka nitie sigana motenore kod keyo chiemo mano keyo chiemb kony Budalangi jagoro mogirore e migawo mar arita mano Dr. Raymond Omolo dibedo kanyo odiochieng' makawuono ka ntiere Budalangi e kaunti ma Busia e alwora ma Siagonjo grounds kama dibedo kata ka opogo chiemo ne jogo ma oyudo midhiero kaluwore koda pioula mabende koro osekelo midhiero ne oganda ma opogore odiochieng'ni ma kawuono odhibedo ka waluwe kendo wabukoni gi kuku mare sigana ma kamae. Kamachielo nyakora moge juang' ma en kar thieth mano kata od thieth mano mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital mano mabende odiochieng' ma kawuono jotije mage dhi e ng'anyo odiochieng'ni ma kon tarik 3 dwe mar 12 mano kama giwacho ni ng'anyo margi ka ntiere iwacho ni are odiochieng' manyoro thieth pok osebedo katimore e osiptal no kaluwore koda ng'anyo mabende lakteche ywak kar kacha jotije bende ywak ka gima giwacho odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kanyo ka gichiwo twak gi jal mar wacho ni the substantive CEO mano mara osiptal no dhi bedo kar kacha dwaro margi lwasi makare mar tich kendo wuoyo bode mano mara osiptal no oko mano mabende dhi bedo ka kwaluoni en twak machako sadek okinyi ma kawuono wadhi bedo ka waluwe bende nyakora moge juang' mago weche mag ng'anyo pod wantiere karka mar mondo mi wakoni ni gin gik mage mabende ntiere karka jotije mago mag kambi tudruok mano mara The Standard ng'anyo odiochieng'ni ma kawuono mago jotije machon bende gima giwacho mana mane wacho jumbe mokadho bende mokwongo en rem mar chulo osara kata gigego mano bende imiyogi bang' ka nosechungi e tich apoya kata ma giwacho ni unpaid redundancy packages mano wacho ni en ataro mar chik ntiere osara ma pok ochulgi nitiere omenda kaka mano onego bed ni orore ne NHIF e kind mamoko NSSF KRA kod private pension mabende ne ok or kanyo nyakora moge joma no kama ne wantie kanyo achiel kachiel kendo wabedo kanyo ka gibiro e yo mopogore kod match ni en lack of accountability mano omenda mabende okwamo e sako magi mago mag The Standard nyakora moge joma bedo ka gi thuolo mar koni ni kanyo to gibiro e yo mane odiochieng'ni ma kawuono mano kotenore kod mang'anyo mago mag jotije machon mag kambi tudruok mara The Standard nyakora moge joma bedo ka mondo mokoni mamoko mantiere kar kae kamachielo ma en ogai mar duond bura mano mar Wiper ka ono dhi bedo kata ka chiwo twak magala moro kotenore kod kaka inyalo ti kod mbui e tego kata bero chenro mag yiero Afrika kod pinje mamoko bende roma kamano madhi timore magawa mano ma Villarosa Kempinski e bur Nairobi kar ka kochako kinyi kauno 3:30 kendo kache wacho ni en use of AI digital and social media in elections in Kenya mano kamote wacho ni tiyo kod lony ma sani kod mbui gi duto mag rango na dieri yiero
bende utigodo kaka dwarore. Mano to akmodhi bedo kacha kochiwo odiochieng'ni ma kawuono. Mano romo mabende okel kanyakla kod riwruogno mong'ere kaka the Electoral Law and Governance Institute of Africa. Mano mantiere kar kanyo ni Algia, mabende makore kod jokanyo mantiere pachoka kachiel kod ka jogo mantiere sekta mag lony manyasani. Nyakoro mogo jwang' mane makelo e giko e chal mar fwambo. Tudri kodwa kae mathoth pontie mamedo luoni ka achiel kachiel jogo monenowa ma bende obedo kae kaluwa ware okinyi ma kawuono wagonwero kamana yaduka kotwak kod rango lokruok mar kor lwasi romo mane orumo e boma ma Baku e piny Azerbaijan ka wantiere kae kod welo wadaranga ni Afrika to nowuok nade, ne giwuok gang'o mago jok manochopo kacha mondo mi olosane e weche gi duto. Pinyo kacha ne Afrika ne orem kanye mabende kiwacho ni ponono omenda manigeno ni idhi mi pinje mago mawuok Global South kata jogo manya bedo ni kale midhiero mabiro kaluwore kod lokruok mar kor lwasi bende en moro manochopo kare. Lek mane wacho ni COP29 nena financial COP bende en moro mane nyabedo kacha ni ne ochopo kare koso notore Luanda. An ka kod wela dek nyakura moga jwang' jagoro maduong' mano katibu mkuu duon bura mana kata riwruogno mano mar United Green Movement Brenda Ongalo ni ka achiel koda ka ja mano MCA ma Homa Bay East mon godo e studio bende achiel kachiel wadhi bedo ka kod Eric Omolo wadhi tuwa kode ka achiel kachiel kama achielo bende nyakura mogo jwang' ka kod Eunice Oyule ma en jakedo ne weche mag kor lwasi mano ka wuok e riwruogno mar ULEAD Africa. Wan kode ka achiel kachiel nyakura mogo jwang' watwa kendo wagomba ka ni kodi ka wamenyo counties warangi gik matimore bende kor gwenge ka wan kodi ka achiel kachiel. Ikete mana ka nyinga Cleophas Oluoch Kisumu ka nyakura mogo nyaka sango aduogo ka kod twak emba koromo kikini mabora. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Winja ne hash. Bende ini paro ni gimora mora ma wan wachano biro timre maber adier kae. 200% waya. To koko timre kamano to. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Naitwa Francis Njoroge Wanjiru. Nimetoka Thika na nafanya kazi ya Madrid. Nilicheza na 99 shillings super jackpot, nikapata bonus ya 13 out of 15, nikapata 161,465. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto wangu. Naweza ambia watu wacheze, ni kitu ya ukweli. Shabiki super jackpot, ni time yako. Look for buses and the need retail. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go